Kata mana Olare ka. Aha. To gimachielo be ma wiwa wil go, tuktuk. Joriemb tuktuk ok ang'e ni gin gi lesen mar nyamburko koso en mar apiko koso en te koso ok ang'eyo nikech kanyo be pod wan gi, eh, gi midhiero. Nyiche neno masira ma, ah, mane timre e gwenge mag eh, iluongo nang'o eh, Kisumo ka mag Ahero ma ne bas otumore gi tuktuk. Oh, yes. Tuktuk seche moko ok awacho ni eh, giricho tapani onego bed kod chenro makare mar kaka owinjore bed ni giting'o to giting'o ji adi osigo maromo nade tiriembo gi nang'o nikech side mirror margi cha bapani samoro nitie kaka ok okete e yo makare nikech iyudo ka king'iyo ndara mawuok eh, Nyamasaria kabiro nyaka Ahero ni tuktuk ng'enye tiyudo ka masira thoro timore nikech kaka gwenyruok margi gi nyamburko mamoko kata kaka iyudo ka samoro tuktuk ariyo nie lane achiel gichomo konchiel to nyisi ni kapo ni ma oduogo matin kama to tuomore gi wadgi to wadgi ni oko to dhano be samoro oket mofundi mokalo kwan koro apani kanyo be owinjore bed ni sirikal ng'iyo Yot Erokamano be ahinya. tuktuk yot. Ineno ka samoro ng'ato dar gi tuktuk ma nyaka ot mangima, ot te gi gimoro amora odhi oketi e tuktuk. Tuktuk ing'e ni yot ma lokruok ne kolwenda.